Kal konyowa. Riwruok mar weche chike mong'ere kaka kituo cha sheria omako bura e doho matamo piny owacho medo nengo mauta e kendo mabiro lando nengo mauta dweni. E buchgi kituo cha sheria oseyo sirikal kuom dino ite ne pek mar ngima ma oganda jo Kenya kale kendo medo nengo mar mauta koting'o mag nyamburko mokalo Sh200, nengo mamalo moloyo e sigana mar piny Kenya. Gikoni jopiny biro medo kale matek poni doho okochiwo chik makumo sirikal medo nengo mar mauta thurka. Gino magikoni thiro dongruok mar oganda. E burano gidwani jatend Migago mar teko, duol mochung'ne gayo nengo teko e pacho kae EPRA kod Attorney General oduok penjo ewi gima omiyo nengo mauta osebedo ka idho e pacho ka kata bedni liekore ni nengo mwanduno osedok piny e chirni mapinje maoko.